Machiegni uru nyikwara mugi chenro mar Abila ka, kama kinde duto wasega bet ka wapuonjre luwo kite gi timbegi, ka wang'iyogo matut dak kwero machon gi dak oganda masani. Kwara muga geno nuriyo maber odhiambo ma kawuono, to kawuono thuon wach maneno ka juogo kogo kom kama dwan mondo wawuoye piny Ramogi Ajwang' ka en tich wuoyi maduong', wuoyi makayo e dala. Wadwa ng'e ni tich chon Ramogi Ajwang' kane Nyasaye okonyi wuoyi mikwongo nyuol e dala, tich ne en ang'o? Wayudo ka ndalo kwerewa machon ka ng'ato nonyuolo wuode maduong', nobedo mamor kabisa kendo nonene kaka jalupne mabiro konye rango i dala, kendo kotho nobedo mamor ni owe wuode maduong' biro chung' kare. To bet nadi ka tinde wayudo ka nyakwara Ramogi ng'ato kotho to wuoyi maduong' ema chako ketho dala budala dure. Ma wach majuogo kogo kom piny ka mondo wane ni kit Ramogi Ajwang' tich wuoyi maduong' i dala en ang'o. Warwak we buodho kapok wachako twak ne Kwara Ramogi. Batha kacha nitie kod nyakwar Chau Kogot wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Musa ne nyikwara Ramogi. Nyikwara Ramogi Ajwang' amoso ka moro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Chau Kogot, an wuod Akinyi nyarodiambo koloko kola. Mano nyaruoth, mano nyalego nyadhi nyaka kumu nyako e. An okeo go chieng' ochunge go chieng' onjula go chola kake akochunge. Erokamano nyikwara Ramogi. Erokamano nyakwar Tawa. E batha ka nyakwara Ramogi Ajwang' antie kod Bishop James Otieno wuod Alego nyadhi. Mose nyikwara Ramogi. Erokamano nyikwara Ramogi kendo thuolowa machielo mar twak ma kawuono. Machiegni uru an Bishop James Otieno makogola ma jalego nyadhi. An okeo joka nyamuot Lolwe skul kanye ma mama no ae. Kendo an jalego ma jaka ruoth Kakum Kombewa nyadhi skul kanyo. Nyasaye mondo telwa kendo kwachako waketo kuom Nyasaye. Wagoni ni erokamano. Nyasaye man koda teko weche ni ngima kendo tiyo. Wadonje twagni Nyasaye telnwa kendo duong'nwa chien. Gik moko duto mobro wacho Nyasacha mondo donje to moloyo ket jowinjo bed kod teko mar winjo wach mondo oganda duto mang'eny mabro winjo weche mobro wacho gibed kaachiel koda konyruok bang' chano chenro makama kitimo maber Nyasaye wabro pako nyingi to nyingi duong' kuom yie ngeso kisurudwa kendo machiegni ura nyarokamano. Erokamano Bishop kuom keto wailam. Kwara Ramogi Ajwang' wadwa chaka twak achiel kachiel keche wayudo kata kwerewa machon nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kama dhiye. To wayudo ka piny luo sani rochruok ng'eny. To mae timre nikech ok wang'e kuma oaye. Koro kuma wadhiye nyaka wabedie gi chandruok nikech chalo ka gima ne waluwo gana jomoko to waweyo luwo kwerewa. Waluwo kwere jomoko koro walal. Ma momiyo kawuono wadwa ng'iye ni to wuoyi maduong' i dala. Ka Nyasaye okonyi yudo wuodi ikuongo neno i dala. Tich ne en ang'o i dala ka. Omiyo ka in wuoyi maduong' dwa ni chik iti winje to juok Ramogi Ajwang' wacho ang'o kuomi. Nyakwar Tawo ka wachako twak dwa ni lere nyakwar Ramogi ni to wuoyi maduong' samoro nitie nyakwar Ramogi Ajwang' manie ode min ode nyore ka nyonyuol. To yudo mna ka okelo ni mna wuoyi. Samo be nitie nyakwar Ramogi Ajwang' ma en wuoyi maduong' e odgi. To kong'eyo lere nyakwar Ramogi Ajwang' ni wuoyi maduong' ni tich ne e dala en ang'o ka wuon ngima to kod ka wuon osetho. Wuod nyaka Abila erokamano kuom penjo mipenjono. Nyikwara Ramogi Ajwang' ka wuoyi maduong' to pod ka ok wadonje e tichne ei dala ne en ang'o. To nyaka wakwong wang'e ni wuoyi maduong' en ang'o. To koro wakwongo wang'iyo kido manene obetie ka dhano chakre ne en Adam. Koro Nyasaye nomiye chike matiende nonyise gik monego tim motere e puodho mondo odagi. To ka nonene ka okuyo to noneno nomede ng'ato. To bende ok ne Nyasaye kiaga nobro mede ng'ato nikech ng'ama nomede ne mibro medruok go kaka dhano. Ji bro nyuolre. Koro king'iyo ni chakruok dhano Nyasaye ne kod wuode. Wuoyi no ne en mana Adamni. Nikech sache mochwe dhano Adamni nokochwe. Koro nitie gik geno mane Nyasaye ni kod kuom Adam. Ne ok onyal bedo gi geno kuom ng'ama pod ok obiro. Koro ng'ama ikwongo bet go ni en ema geno ni ochakre kuome. Ma mondo mi gweny geno ni biketi ng'ama chielo mabiro biro. To mana ka ng'ama duong' ni to moro onege kata rochruok moro donjone. Kata en owuon obedo jendeke. Koro inene no nyathi ma koro ok inyal wene gikeni mamaki. Koro ing'iyo nyathi machielo manyalo bedo ni nyolo. Mano e gima wuoyi maduong' en. Koro
ka wawuoyo tich mar wuoyi maduong' e dala. Tich mar wuoyi maduong' mokwongo en ni kaka asewacho ne ni ng'at mokwongo bet e dala ka kaka remb jaduong'. Nitiere gik ma jaduong' timoga e dala. To jaduong' en ng'at ma kinde ma entie e piny rumoga. To geno niga tie ni ng'ama onyuol ma pod tin en mobro dak aming'a molo ng'ama nyosa nyuol. Koro tije jaduong' onego bed ni wuoyi maduong' ni osega ng'eyo sama nonyuole cha mochako wuoyo gi wuon mare. Gik ma wuon mare timoga oneno e lwet wuon mare. Matiende ni en ga ng'ama ni e klas osomo ga wuon mare. Koro jaduong' nigi geno ni giga matimoga to wuoda koro somo ni. Kata ka onge to kara bro dhi mbele. To mae gima yawuoyi madongo e seche ma ka wang'iyo kori ikindewa machon ne ipuonjogi kaka gibro rito dala kapo ni jaduong' onge. To ikinde masani to koro tiyo kupuonjgi nikech wasebedo ga kanyo waonge gabila kuom ndalo mogwaro. Koro miyo yawuoyi masani gin giketho ga mana miepgi nikech gin jok madwa ni mondo owinj mana wach mar min kata ka gini dala mar dong. Koro kong'ega ne ka jaduong' onge to misik jaduong' manoting'o wuoyi maduong' ema ting'o. To misigo ma wawachogo en misigo maduong' ahinya moting'o gik mang'eny ma mon mane jaduong' okendo gibe gin osigo mwawachogo koriwore kata gi min wuoyi maduong'. Magi gin misigo ma jaduong' ema nyoting'i toke to ka koro yamo kawe koro onge to wuoyi maduong' ema bro ting'o sikegi. Obro bedo ng'ama ng'iyo nyithindo monyuol e udi mamoko gi e dalagi. Obro ng'iyo nyaka nyithindo wetene mondo onen dala dongruok dhi maber, dongruok mar bedo gi luor gi hera gi tich matek. Ok ne dongruok mar kata ni ng'ato somo ahinya. Nikech wadwaro ni kit dhano ng'ato bedgo. Ing'e ni somo ahinya inyalo somo somo ma kit dhano. Koro in na gimono. Koro idwaro ga mana kido mar dongo maber miwacho ni ng'ane en ng'ama jahera, ong'ami oroga, ong'ama ng'uon, ong'ama ogeno e dalagi gi ji mantie duto. Kendo en ng'ama opuonji tich wuoyi maduong'. En ng'ama opuonji mong'eyo ni dala kata ka en mar doho jogi gin joma pachgi opogore gwenyruok ng'eny. To gwenyruok gini emomiyo in ng'ama duong'. Idwaro mondo ine kaka gigi duto ikweyogi mondo dongruok obed kadhi e dalau. Ma joma oko manyalo donjo e dalau pogu nwang'o ka ok yot mondo opogu nikech ng'ama duong' en ng'at mong'e kaka okweyo weche mag ida. Erokamano nyakwata Ukgot kuom lero nyikwara Mogajwang'. Awinjo komulo wach mar osigo koro aneno ga picha moro mar wuoth kech ngima en wuoth. Jaduong' oting'o osigo to wuode luwe gi jogi. Kuom marach jaduong' otho koro sike ni wuoyi matin kendo wuotho kochung'. Ji pod dhi mbele to wuoyi maduong' ema koro ting'o osigo. Bishop adwa ni te ing'iye wachno ka nyakwata okele to kod wach mar Kristo i muma kabe wuoyi maduong' nitie kaka ni miye ukaw ting' wuon kose kar Kristo kodwa pogre marwa. Erokamano Okinja. Aparo nyakwata okele kela maber. Kata mana jo Kristo kendo kod nyithindo ma yowuoyi kendo gin bende gilwalo chike mag mier. Mana kaka ne wasewacho ndalo mang'eny ne nyakwara mo gin kod chikene. Kanisa pod ok opuoza kata pod ok otamre luwo chike mag nyathi mawuoyi. Kendo mana kaka onego bed ni ipuonjogi kendo kaka gilure ne kaka wantiere bende e kanisa. Ing'e ni nyathi mawuoyi no kosenyuole to wuon gi bedo ga kode kod paro mang'eny. Odwaro ni seche ma ok inyalo kata winjo ko ore kata kuluong no chieng' bi ane ka tipake kod kanegi. Kendo wuon gi mor kabisa ka nyathino koro ringo dhi duka ne ringa kaka ne ru mang'ane ne chap sama nyathino osewuok dhi tiwinjo kowacho ne jaode no ma to chalo mana kod nergi ne ema ne chap ama mano matiende ni pach wuon gi
kuom nyathi ma wuoyi no kabisa. Ting'e ni pach janyuol ne bedo kuom nyathine no, nikech nyathini ema ne bedo ga msingi kaka okewo wacho cha mar dala no ka jaduong' ni onge, kendo taya mar jaduong' nyaka lela kata bed na jaduong' onge. Ma emomiyo amor kod ka moro motemo kelo mare nitiere nyithindo mamoko ma en ka osedong' kod taya mar dala to koro obedo osiep min gi ne ma koro gipuotho ga go jikon. Ok rach ka nyathi obedo osiep min gi nikech mane mama ne monyuole, to nitiere extent moro ma kisechope to koro kichopie kod minu, nikech joma chon nokawo mine ka chwech mang'aw kondike moma, chwech mayom nikech ne ok gin kod teko mar rito chiel kata rito dala. To kine ka nyathi ma wuoyi ni gimomiyo wawacho ne en kod teko kendo ne en symbol, en ranyisi mar dala e kido mar wuon gi monyuole cha. Inwang'o kata ka sama wuon gi dhi gedo, ka koro jaduong' ni owacho ni koro dwa dhi gedo, tinwang'o ka nyathini nyadi mang'eny joma chon nene en iting'o, nitiere gweno mar thuon gweno maniting'o, nitiere le, nitiere beto panga maniting'o ka ji wuok dhi gusra wende ka koro idhi goer dala. Kendo aparo ni sama nigo dala no to nyathino koro nyathi manene muhimu kabisa. Bende seche mamoko bende yiena yia mondo akel kamoro kae Okinja mar nyithindo kae ma seche mamoko kikendo dhako to kend dhako ka obiro kod ich kata kende gi nyathi moro ma pod tin, to sama osekende to nyathini biro nyuol ka koro mama ne oselokore chi jaduong' ni e dala ka, keto kuom hawo maber kendo ka mama ne mako ich kendo to chako nyuolo nyathi kendo ma wuoyi. Ing'eyo ni nyathi monyuol ma wuoyi ni en ma jaduong' kendo monyuol e dala ni opogore rol mare kata gige motimo dhi pogore ga kod nyathi mobigo cha, nikech nyathi mobigo ibiro nwang're kata sama koro chop kama koro idwa no ged to en nyaka ore mna kamoro mabor. Nitimo ga mano nang'o? Nitimo ga mano nikech nyathi monyuol moluwo mobigo no en makoro bieche oyik, en nyathi mose bieche oyik kanyo, nikech seche moko moro no obigo kane bieche oyik mna kamoro machielo. Koro en ne ok miye ga mamlaka. Nyathi ma namba 2 ni en makoro kendo nwang'o ka sama osewach ne ochieng' in nidhi nyiewo nwa chak titemo mondo ore mabor matin, ten koduogo to nwang'na ka gik moko osetimore. Matiende ne omi nyathi machielo ma namba 2 ni mamlaka, omiye teko nang'o? Omiye teko nikech jaduong' ni neno ni en mabiecho yi kata en mobro kawo teko mar dong dala. Adwa duoge wach mar kamoro mineno ma wacho ni jaduong' koseweyo teko ne kata ka koro wuok odhi kata ka koro olo seti en koro e pien kata ka koro gumbo ga e dala ne, to osewiro nyathine maduong', nikech ng'eny jonyuol madongo kata jodongo machon ne wiro ga nyithindo, oluongi to koro wini nikech oseneno kaka modhi e chiegni kabisa, to koro en owito roles mamage kaka jaduong', nikech en ka wuon gi osetho to koro en wuon dala, en jaduong' modong'. Kendo inwang' ka mine moko wacho ng'ano ma to koro wuoda maduong' ni mae tinde chwora, nikech seche moko Nyasaye bende omiye teko moro, en kod pesa moro nyalo rito, koro rita dala. To inwang'o ka koro ng'eny ni okuotho kod mine gi kama gitede cha, to gini bende seche moko ketho nyithindo kata owetewa ma yowuoyi ma orito dala, nikech sama osechako timo mano ting'e ni mano koro kendo konyal rito dala maber. Miyo wuoyi ne en kod wuoyi mokwongo, ne en kod rol, ne en kod migepene manotimo e dala, kendo ne en ng'at ma oting'o simbo mar wuon gi sama wuon gi onge. Ibiro nwang' kata ka wuon gi seche moko ne jobilo kaka joma ne chon, kata kok ne en jabilo kata juoga, to ibiro nwang' ka ne en kata jachiw yien mag bungu gi, to wuode maduong' ni kata obed ne en kod nyithindo mamoko maluwe machien, to wuode ni inwang' ka nodhi ng'weto kata kodhi ng'wedo manyasi moro, to wuode ni ema nie bang'e. Matiende notemo ga timo ang'o? Notemo ga nyiso wuoyi ni ka chinyo onge to yadhe ni kik lal e dala ni. Koro wuoyi maduong' ne en kod rol mang'eny kabisa. Erokamano Bishop gi nyakwata. Nkwara moga jwang'a geno numa winjore kendo winjo ka gituomo tiende weche ga. Kwata ukogot tieg moma nyikwara mogi ne winjo ga moloyi dala mado. Jaduong' kotho to ukele maber kabisa. Jaduong' kotho to kawo ting', wuode maduong' kawo ting'. Iwacho no sike. Koro turgo sik wuon. Ong'iyo ni mege ni modongo chiemo nadi. To ong'iyo ni mwandu wuon ma wuon oweyo chal nade, nyithindo neno kaka somo. Nitie gima miwacho ga piny luoka ni jaduong' ma jadoo kotho to we chiege matin to wuode maduong' nyalo kawo. Lerie ka en ga gima dier.
Wuod nyaka bilo nyaka kete yo ma oriere mondo ji ong'e maler keche ok en makosa mondo nyikwara mogi sani bed ka ok ong'e gima gino en. Wuoyi maduong' nene kawo chi wuon mare ka wuon mare jadolo. To ne okawo mana chi wuon gi ma jaduong' nyotho weyo ka pod ok onyuol go. En nyako manyoa ka wuon gi okendo. To jaduong' Nyasaye okawo. Mano koro nyako no ok ywag kata jaduong' no. Idwaro ni mondo jaduong' yika to nyako no koro tiek weche mag jaduong'. Kiny ne to wuoyi maduong' osemana kawe. En nyo pod onge gima jaduong' osetimo kode ma iwacho ni rembe jaduong' obet kode bo olo rembe e dala. Mane mane wuoyi maduong' kawo. Wuoyi maduong' ok ne kawo dhako manyo wuon gi osega nyuol go. Mano to koro chi wuon ma mano yuoche dhako ema ne kawo dhako matin. To wuoyi maduong' koro kudwar kanyo kabisa. Koro mane kaka ne chik no chal wuod nyaka bilo. Koro wuoyi maduong' wawuoyo kuome. Wuod nyaka bilo ng'ama iluongo ni wuoyi maduong' ni nitiere kaka jaduong' ne nyalo nene. To nene kaka ng'at man kod gimiluongo ni ng'ama jakidura, ng'ama jawuor. Ok onyal pidho ji e dala. Jaduong' nene ga to ok wach. Koro jaduong' bende neno kokendo to oor gi chiege no kabisa e ot, gi simba kuro. Koro ne jaduong' chako chich. Ni to dala na ni kawe lwet nyathini to dala nyalo nyawo. Jomoko bro chandore nikech ng'ani ok bi bedo jachiwo. Ji bro bedo gi kechi dala kendo ng'ani en ng'at ma bro pogo ji kaluwore kod kido manene goni. Kuom mano wuoyi maduong' ni jaduong' kete aketa machiegni nikech en ema oduong' e dala. To jaduong' nitiere kaka ong'eyo ni ngufu ne te gweth gimiluongo koro ni gweth nitie ng'ama odwa weni ma nyalo bedo kata na wuoyi machogo, nyalo bedo kata wuoyi yoyote madiere ka ya wuoyi makoro luwo ng'ama duong' ni mora nitie ma jaduong' ng'iyo kite kaka chal. To chieng' ma jaduong' ong'e ni chunye dwa kata chot to ng'ama dwaro ni mabor matin. Togo dhok no adwaro ng'ane ni kure. To iluonge to bendo biro. To chieng' mobiro ma jaduong' owacho ne ka odunga mane batani. Ibigo machiegni ichungo mbele e dir kama ninde. To ayo owacho ni nyathina no miya odunga. To omako gi lwete to ninde kitanda. Kae to owacho ni odunga ni irite maber. Winjo kaka nyise ara duoke kama entie. Aya duoga ne ka kendo. To jaduong' wacho ne tang'a ne lweti to ket kama. To keto. To jaduong' mako lwete go to ng'ule olaw to umo kama. Wacho ni rit dala maber wuonyagini. Jaduong' no piny kuru. Osekawo teko ne tebo miyo ng'at achiel ni. Mano e kaka ne jodongo gwedho ga nyithindgi. Koro weyo ng'at mabro rito dala nitie to ng'ama duong' to bende nitie. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo kwara moga jwang' geno ni kanyo winjre. Kanya dwaga ni mondo atem tuo mita winjo kikele kaka ka wuoyi maduong' en ng'at ma tije dwa bet matek, jaduong' neno ni wuoyi ni dhi ketho na dala. Ano Ramoga Jwang' oyie ni kara inyalo kawo teko mar gweth timiyo wuoyi machielo to duong' ne chat ok mai. Ok mai duong' ne yo ne jo nyikwa Ramogi ogongero ngech Ramogi chak no wachna no ochungo kata tin ok mai ng'wende. En an koro dong' gi choke lile miwego. Bishop weche wagi wacho gi gan gitenre kod weche meg Kristo. Muma ka be nitie ruodhi ma be norito piny to gibe ne gin gi nyithindgi to koro kane gidwa tho gibe ne gitime kaka Ramogi timeni. Ok ing'e ni muma nyadi mang'eny omakre kod Ramoga Jwang'. Kendo Ramoga Jwang' ne ja Kristo maratipo. Kendo noluwo weche mag Nyasaye nikech
Nyasaye ne mane gilamo ga ka chieng' wuok kendo ka chieng' dhi podho. To okine ka kata na jodongo mantiere muma mag Nyasaye wang'eyo ni ndal adwa kelo kamoro ma okelo mar jaduong' ma kao ka obedo ni koro oonge to wode nyalo kao jaode matin. En adier nitiere kidhi e ruodhi kachacha Zabulon ne noti ahinya. To Zabulon kanoti jaode ma Perez ji duto ng'eyo, nyaka in bende ng'eyo, nyaka kewa nyaka kod jowinjo mawinja ni Perez ne pod tin ahinya to ne ok ginyuolo nyathi. Ne muma luonge ne en dhako ma mgumba kata mane ok nyuol. To kanene osechako ol kabisa makoro chunye dwadhi to noluongo Perez kod mana wuod owadgi matin maneno kao moriwogi mogwedhogi, ong'ulo lawe lwetgi kamana kaka jaduong' nyalo gwedho dala. Bachien ne ginyuolo nyathi miluongo ni Balak. Balak no nokao odunga mar Zabulon kendo noritogo pinygi ma kata na joma ne biro mayo gi puothegi gang'o nokotimore. Emiyo sama wawacho wachainano ma emomiyo janyiso kata nyikwara mogi mawinjowa e tiend Abila kamano weche mineno wawachogi ogin ga weche gin weche ma kata muma mar Nyasaye osirogi, kendo kata kidhi e ndiko mag Nyasaye tibiro nwang'o ni gintiere e muma mar Nyasaye, kendo mano en gima timore. Kapod ok wadhi dilo juogi, amedo matin e wi wach mwawacho kaka ne jaduong' weyo tekone. Onyalo weyo en wuoyi maduong' kata onyalo weyo en wuoyi moro amora kuom yawuote ma en go e dala. Ok ochuno gane mani ot maduong' kende, onyalo bedo gi mon mang'eny to oneno ka ot moro nitie nyathi moro mamore ma moneno ni nyalo rito ne pacho koonge. To kaka ni jaduong' timo, weyo gwethni ne ok weya bal. Weyo gweth nitie kaka ne iwinjo ka en gi chudo mare, nitie chudo mare ma nyaka bedi kech en juogi. Kata e muma nitiere bishop ong'eyo jaduong' manowacho ni nyathine ne dhi kelna rombo yang'na mondo acham gir kado. Koro kata mana e kitwa wan nyikwara Mogajwang', nyathi minenoga ka kite to ber ndi to inwang'o ka nitie kaka kinyal weyo ne gweth. To nitie ng'at ma ineno ka kite ber ma olombi kabisa, tibro wacho ne ni nyagine kelna gimoro acham, to keloni tichamo. To en okia gimomiyo iluonge mondo okelni gino, gimidwaro ga migeno cha iwacho ne ni nyagine kirangna gima kamikel kara idwa wene koro gweth. Ma gweth no en ga gimichiwo ga be nono, en ga ginengo ma itemo ga nyiso nyikwara mogi moloyo mathoth. Masamo kawuon gi wacho ni to wonyagine kawuono to loto ka mora miwuotho ga oko no yud na nya gweno mori kelo losna. To ni baba uno kungen piny tek. Mano iwinjo wodi nyaka jendeke. Ing'e ni nitiere i piny Mogajwang' kae risani kata mana chon bende. Minwang'o ka ng'ato wuok ka to dhi e chiro to chiege bira koting'o rech ma ong'ere ni choting'o dhadho. To riega ka simba mwalo nikech en osethene. To jogi chiema ma guogi opong'o wang' dhood, ing'en guok ong'e kuma gir kado nitie. Kata pekni mane dala chieng'no gi namwalo jaduong' obeti dho duol neno ka guogi timre iriembogi iwito nigi choke. Nyaka gwen gik mohero gik kama mor nitie. Jaduong' ng'eno ko ng'ama nyathi. Ong'eyo nu ka chande kawuono od cha ber. To en to onyalo nindo kech ka en kuon bel ma koketi to muogo. Tikelo ga lot molung. Ing'en alot molung en alot ma onge kod mora onge moketi. En ochwaki achwaka gi pi. Koro iwacho ni jaod jaduong' kela alodno gi kuon bel no. Nikech obe onge kaka otim. To jaduong' ninda kech ka guogine. Makak guok odhi mwalo kuma nitie gir kado. To kata guok nindo kech kar ka eri ma onge gimo chamo nyaka pekni. Koro ji ilago. Emineno ka jaduong' ong'e gimo dwa timo. Nitie nyathi moro ma kodonjo ga e dala to en orieno iruo. Wenyo to baba ma yola ok isechieme ni nyathina dacham ang'o.
kuon bel moro man kanyo galot otama chamo to nyathino wacho no mama ni ka ot koni ni to ringo dhiro min to wacho mama kanyang'ane ka komena nigatie irangie mondo jaduong' kik nind kech koro jaduong' neno ga ni nyathini oongo gi gimoro e lwete to kedo mondo achamie gimo ma chunya dwar mamit oneno ka nyathini en nyathi ma ogene no ma en janyuol kanyi bro wegwe. Erokamano nyakwata og bishop ikwara moga jwang geno ni wadwa dilo juogi to kapok wadilo juogi nyakwata ukelo kamo maber ni piny Ramoga jwang ka gweth to tiji onge jodonga nag kuong okinyi nyako dhiambi ne ng'ama ikuongo machiegi ywak ni ot ka pesikne janyuol ni ywak japuonj be ywak ni skul ok ichud bene na kuong ma nyikwara mogi kamoro amora mawuoth kuong lilo wadwa dilo juogi nyikwara mogi gwero moro mar oganga joginda mondo oywage wuon mare ma ema nowene thum mondo eka wachak waduok iluonge nogine okumu korengo orengo kagombe en no ywago wuon ba wuon ok gwedhe go thum go thum kabisa to kikwa tu juogi ka oganga joginda boys osedonji pap kendo koro nyakwata wacho kana nukumu korengo nikech okume mane wuon mare owene gweth mar thum ka wawuoyi weche mag kaka iweni nuoyi maduong' dala an wane koro juogi matek ni wadgi emano donji pap erouru kamano. No yola nadi kum karapul awara ko witi ayut mama do mano karapul kabunyo ko golo mino jwando kakan bokelo karapul bonyolo do no joko digwere bumuye o jwang na yaga umida kawar katumbo chani di pora kulo ko tumbu jengo ko nyudu ko rengo kum na yaga kadima ko kelo sumba usanga yena mwache gweyo katamanyala Wakamara yako nyakako kata ye buchengo yao yo ye usembe nyoko kelo korengo bukumyo rapanda nyakoro chengo bonyo galimira teng mayu ko chediamba ligagai madara ko diambo yo damba kanyakan basna nyakoro chengo bonyo nyakanywa kunyundo odembo kego molo kanyage wich kanya rapando di jolo ko tumama o chodo nyiro tieko Odemba no chodo mbok nyar mbok ngor ko tamdi chodo madara ko diedo Odemba kida diamba ye apanda ye Odemba no chodo wasa nyar unjo ko tamdi chodo Mama ye juang Dala mo na yaga pur ko jem men no ke adere ka tumba chani dipo Wakumyo Vere jotu vere Bocho do gola Era que uño lleguiña pero que uria como kudongo bugi kanyango nyagada kanyango nyano nilikalowe Dijol ko tu mama quiero Bot galenga makijam giri kilo kwermisiyo Vera no ponya tum karapul kunyo bakiro maram kumi wedo kudongo ya wotu alwedo Mama Kumno gana kano ganya kako kasawe kano gano tuoma kogolo Jonya no gana kano gano mombo kano la ye juwa Mama ye Nyaka chogi ya baborengo kagombe kokuma wino kirana nyakumba ngangolo nyagot matero ke ukolo ngode Orengo no pido rotra kurbo jweri wadi bijo neno Orengo no tagrebo baro rabu pieringo baro dongumo Di jole no puro kande bolo todero pong Borundo gike bunya kogu Okendo mina juando korengo bonyolo jatum Baba ye Baba ye Avino Okongi yo Orengo kagenga nyara do kongengo nyara do kanya tunge nyara bilo kejongia Ya uda tieno nyatao Baba ya dungi ringa nango di podongumo Okumat ko umango to mani wodure Jone yo jone yama Mama ya
Wando kamuganda wanga ipiny Pinyo wange. Turwa wanga ipiny Pinyo wange. Buya kandiega dakune Pinyo wange. Wingi konono dakune Pinyo wange. Inga kote dakune Pinyo wange. Inga dakune Pinyo wange. Inga kodinga dakune Pinyo wange. Bera kochilo to dakune Pinyo wange. Luluko nyango dakune Pinyo wange. Lola kotieno to dakune Pinyo wange. Marakayo to dakune Pinyo wange. Nyarowot Ae wanga ipiny. Pinyo wange. Okumojuwa Ae wanga ipiny. Pinyo wange. Machiegni rukendo nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka ma kinde duto watemo wuoyo weche Ramogi Ajwang' mondo wayud kaka wanyalo dak maber kech kata kamoro amora ma intie bendi ng'eyo kendo isiko kiwacho ni ndalo machon piny ne ber molo sani to nober nikech ne walure kod gigo mane Nyasaye oketo ni nyikwa Ramogi oluw mage mwatemo luwo ka ageno ni thum nodido juogi maber. Bishop aneno ka loro to wachi ni omori ahinya ni nyakwa Ramogi Ajwang' machuogi nitinde kuong'e magidong' taneno ka wach no maki ahinya dobed kara en adier. Erokamano penjo wach miwachono en wach ma otegno kabisa nikech wan kod jowa moko manene wegegi kane pok otho to ne chunygi paro ne wuoda mang'ane ni to en mana gwedhe e dala ka to en adier ni jowa moko tinde wach miwacho moro mar ne mama bende uparoga parano uparoga pa nikech mama seche moko gon simbe matindo chopogi nyathina wan kata gimwachamo kaonge to uwuoyo gato wuon gi bende winje to winjo ka wuon gi bende choro gi chien kachacha to wan kata na nyoro nyowa madho na nyuka maonge kata skar manu kelo bende rumo to baba unu paroga para ni pesa ntiere Nairobi kan wan gi pesa ta dier seche ma en Nairobi mwacho ngana to en gi pesa ok ni lwete nono ma seche mamoko en ng'at moro ma toke tek ma toke oruodho to mwandu to Nyasaye okete lwete ma en ng'at mibandho kamoro amora seche moko duka mani dir jirani Nairobi kae osehole bolor ne nyaka bu kamoro amora nyaka katich kibarua kuchande en nyaka jochama bende en ng'at ma en gugop ng'ato ka ng'ato nyaka mswari en go nyaka bonga points bende osekawo te nyaka sim matinde jikawo ga en go fuliza gi gimoro amora wono to wuoyo kode buduondo dine makoro nyolor ne ga nyaka dhoot ten kod pesa chiege penje ga nan to koro wono Kennedy koro mae to atimo nang'o yawo en koro oonge kaka dotim to ok no onge ga pesa en ng'at ma kod lania moro machandruok moro ma gimier koluwo ma ok odwan mondo nyinge obed maber miyo wach miwacho ne en wach motegno to jogi nyaka giyie gilokre nikech mano ok en wuoyi manyalo rito dala kata wuon gi abedie to dak yie mondo mi osimbo kata gwedh lwete mondo rit dalano. Erokamano Bishop nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni kanyo winjre maber waduogo kendo wach ma wuoyi maduong' mwakone kom piny ka kwata ukogot ipiny Ramogi Ajwang' kaka ing'iye matut Ramogi nowacho ni gimoro ok timre e piny kuom ng'ato monge gimomiyo to ayudo ka thoth yowuoyi monyuol madongo giran girochre maling'ling man marocho jogi nikech king'iyo kata mana nyakwa Ramogi nitie be kong'iyo nyithindo madongo kata gweng' miyo to neno ka girochre wad nyaka Abila mano in kare ing'e ni i dala miluongo ni dip ng'ato en ga chiege gi nyithinde to i dipo kanyo waseyudo ni nitie jaduong' to kod wuode maduong' magi ne monego bed ni giting'o weche mag dala koro gima kelo rochruok gin ting' mag i dala moting'o weche mag chiche weche mag rochruok magin juogi mag i dala koro wuoyi maduong' nyalo mana rochre ka gik mag i dalago itimo yo mok na kare ma en owuon onwang'o ka nitie gimo motimo ma ok onego bed nosekwongo timo jaduong'e monego bed nosetimo magi gik mawacho mag rochruok gi chichego nyathi maduong' i dala kod nyathi machogo gin joma ng'aw ahinya yore machal kamano ma juogi mag i dala moting'o chiche kod rochruok thoro podho kuomgi mapiyo piyo to mar nyithindo mani diere kae ma en ng'ama luwo wuoyi maduong' to kod ng'at ma wuoyi matin mogik luwocha jogi gin iwacho ni gin jok ma onge gi kweche i dala gin gi onge kwer momako gi dala kwer omako mana wuoyi maduong' wuoyi matin ema kelo ga rochruok sana ni wuoyi maduong' ni nikech nitie gik moko ma ok onego chopie
to chope to samo jaduong' nyopo kotimo gigi to en oserikni osetimogi. Nitie weche ma korang matut nikech rochruokgo gi jothoro wuok kuom joma mine ka gichopo ne nyathi, nikech inwang'o ka min nyathi wuondo nyathi to timo oketo wich teke kuome to tamre timo gima jaduong' wacho ne nyathina ni, nikech ka jaduong' osekendo mon moko ka nyathina ni emosiki wacho ni gik moko ae kanyo jogo wuondi bro rochi kara jaduong' to en wuon dala en ong'eyo ni gima pango ni en gima bro konyo nyathina. Koro ywaruok mar dala mar doho no obe okelo rochruok to kata mana dhako achiel ema koro nyalo ketho ni wuode maduong' kabisa ma wuoyi rochre kendo ng'eng yawuoyi man gi dhako achiel gi kama onyuolie yawuoyi to dhako en achiel e dala. Kanyo rochruok nyalo ga bedo kuom wuoyi maduong' mapiyo kabisa nikech obro winjo min malo wuon mare, kuong bende bro wuok kuom wuon mare ka koro osebedo wich teko to wuon gi wacho na bro nene gi min. Ting'e ni jaduong' lewe rach kosewacho wach makamano to ng'e ni osekuong'o mamano. Koro jaduong' mariek wuoyi maduong' ni ema koro bedo go ka chunye mor. Wuoyi moko ma modong' oneno ka dhi maber kode ka kodwaro to bro weyo na chiel gweti weyo ng'at achiel kende ok ni gidi koro bro weyo ni. Koro wuoyi maduong' nyaka ran ga ka ok otang' nikech weche mang'eny omake kaka wasewacho ni gikeni mag jaduong' okonyo jaduong' tiyo. Erokamano nyakwata kuom lero kanyo. To Bishop, nitie gimo ma bro waneni piny Ramogi Ajwang' ka ni e ot ka ot, dala ka dala, gweng' ka gweng', piny Ramogi ma wawuoyo kangi nyaka yud ka ng'ama rach. Ot ji kuog te ma koyud ka ot moro dhano uka te ma jogo beya te tiwinjo ka jogweng' ng'unyo ng'ani nyaka bed noriek. Diere moni senyiso nyikwara Ramogi joma riek. Di nyisi nyikwara lere nyakwara Ramogi ang'o momiyo i piny Luo ka ot nyaka yud ng'ama ot odongo. Erokamano Kinja. Aparo ni mano en penjo maber kabisa nikech omako piny Luowa. Ing'eni dala pile nyaka inwang' ka nitiere gomo. Dala onge e piny Ramogi Ajwang' mamwalo Nyanza wa kendo kata kiwe Nyanza kamoro amora monyuolie ji ma dala nitie. Rangachne ga kod gombo mwawachogi gin gombo mopogore nikech seche mamoko jomoko notho chon ka ywak kendo inyalo nanwang'o ka ndalo moko nawacho kibiro Alego Thurwa tiwinjo ka iwacho ni kik wuog ga oko ka kotho achwe nikech nitie hotogoro moro mamorga. Hotogoro ne en skal kata wi ng'at mane osetho chon modong' chogo to omorga no hururu ka kotho osechopo nikech nitiere nyako moro miluongo kanyo Atieno ni notho to nok otho maber. Koro niwacho ni kiwinjo sauti aina no to kiwuog oko. Gik aina gi Okinja gin gombo mag mier. Dala ni seche moko nene onegi ng'ata kata ochuo mana ng'ato tong' rabedhi motho moyik. Ng'ato moro bende nodere wuod dala nodere kanyo ero ka seche moko wuoyi ma msinde mapok okendo. Gombo mag mier ok wanyal wacho gi ng'eny kabisa. Seche moko nitiere limo maniiko ga mana nyikwayo pong' kanyo du maonge nyakwaro modongi dala no. Koro gigi ka gise timore tinwang'o ka jok manothogi ok githoga dawe, jogi gineno ga momiyo wacho ga ni gin the living dead. Gin githoga to gidak kodwa kendo gineno gik mwatimo. Koro nyako manene mugogo manotho boyik ka kodhi tedo oduogo chier, kosechier to koro dwaro ni nyiri kik dhi tedo e dalani. Mana chiel kuomgi. Wuoyi moro bende notho marach kanene obedo ka wiye obiro marach. Koro kane wiye osebiro marach to en koro nene otho boyike. Koro en bende koro chier. Koro wacho ni anto ng'ane ni ema donjo kuome. Nyaka inwang' ka gombo moro yoyote nodonjo. Ta ahinya inwang'o ka nyadi mang'eny kata mane gweng' ka mwawuothe kata na nyikwara Ramogi mawinjo wasani onyalo mna kwano mier ariyo to kochopi mier dala mar adek to nwang'o ka nitiere janeko moro kuro. Magi gin ranyisi manyiso ni gombo mag mier nitiere maluonga. Onge dala ma onge gombo. Ma emomiyo wawacho nogana ni bende sama wantiere to nyakirang kaka inyalo loso dala. Nyakirang kata kaka inyalo rito gigeni mondo gigeni obed kod kwe. Erokamano Bishop kuom lero kanyo. Kwata abiro kuomi tadwa ni leri kama tut nikech wawacho ni ot ka ot nyaka yud ng'ama ot odongo.
Ano ka bisop temo kele to nyikwara mogi chal manene ne en ng'at moro ma ket ka gima neko modwa ma. To nitie nyakwara mogi manani agi gari mabetiende duong'. Maber kabisa. Kita sani oneno kendo dak maber kabisa. I ot tineno ka gima en ma otodong' kode. Onya kabilo kanyo e madwa na donjie. Madwa na donjie kabisa to mokwongo adwa mondo aler ni nyikwara Mugajwang. Ne wacho miwacho ni dala ka dala nyaka yudie kata ot ka ot. Ng'ano ma en kagima dalo dong' kode. Nyikwara Mugajwang ong'eyo weche mag muma mar Nyasaye ma koro wawuoyo kuom Yesu Kristo. Yesu Kristo ne en gi jolupne. To seche mane nochopo ni nege otho. To ni achiel nyaka ne bed ng'ama rach. Mane ne od Yesu dong'. Ng'at ma nondhoge cha kendo noseng'e. Omiyo gini en juogi ema tiyo. Juogi, kit juogi en ni onge kaka ji gin ji 10 kata e ot. To jogi ler te. Nyaka juogi dong' kod moro. Mane aka juogi moro. Bende koro aka odno biro bedo ot ma koro dak berie. Nyasaye bende uwinjo ka ng'ate moro nitie miluongo ni jachien. Mak ne wodi. To yawote ma koro ni winjo no koro riembo mowacho ni kodhi dag mi piny. Nitiere kaka nopango no mondo juogi motiyogo moborito go piny. Nitie kaka juogi gi be dwaro moro nyaka bed ng'ama rach. Koro i dala mar nyakwara Mugajwang wan gi juogi maber to kod juogi marach. Juogi marach ineno ka en mokelo neko miwacho ma bishop wacho. To nitiere juogi miluongo ni mumbo ma en ema biro kawo wuoyi achiel ka kata nyathi moro achiel nyalo bedo tamna migogo. To bedo ng'ama konyo dala kabisa. Mano en mumbo maber mar dala. To ng'at machielo osomo mohingo kata ng'at ma konyo dalani. Kendo kata tich bende oyudo maber kabisa mohingo ng'ati dalani. To ma en ng'at ma saa moro nwang'o nugombo juogi mwawacho ka. Nodhi okawe bokendo nyamsungu. Ng'ani odak ga Lavington ok duoga e dala. Okine ka obende mano koro dalo osedong' kode. Nikech ng'ani oselal. Ng'ani onyuolo nyathi achiel kende nikech msungu daki onyuol mang'eny. Koro ng'ani ok osethirno kuom yawotgi. To yawotgi to onyuolo nyithindo 8. Ento kara en kanye koro iwacho wuod ng'ane nosomo bodhi nyaka loka. To en manene dala nodong' kode en nodhi polalwo kog nyamsungu. Koro moko nitie ma bende osomo maber to ok nodhi kata loka goeko. Obende osomo maber e pinywa ka. En e kor gweng' kuchande opuonjo. Japuonj ma kata koro headmaster. Ng'ano madho kong'o bende ndwoko ma nyithindo ma nyithi skul kalo ka dhi skul to nwang'o ka Mr. Ng'ani onindi dala. Ubende mano koro en juogi mar dala ma en otime kamano. To nitie ng'at achiel e anyuola gi kanyo ma koro dhi maber. Erokamano kunyakwata kuom lero kanyo Nyikwara Mugajwang geno ni kanyo winjire ma kata king'iyo yodi thoth oganda masani kaka jodongo gi kele kata kapodi ok igo dalani to in gi dhako gi nyithindo nego bed ni kibet piny to picha ma dalani neno ka yawuoti pango koni gi nyigi go kaka gibo bedo wagawni ka gidongo. Anjo ka jodongo temo kele takwata ok ogot ng'ama otodongo ni neno ka chal ka gimikete neno misango majuogi otime odni mondo joma moko gi koro owinjo maber. Kech kata mana ka ikelo yawuot Nyasaye to ayudo kikelo ni jachien bene wuod Nyasaye to piny ot nodong' kode bojwang'e kanya neno kikelo maber. To Nyasaye nojwang'e to podi kowe nikech bishop nyalo lero kanyo samoro nowuoga bodhi polo penje kata Ayub bende nene. Adwa ni lere Nyikwara Mogi kaso biro chako ringo. Nitie oganda moko ma ng'at ma juogo rano kokikwaye no to dong' kode juogi orane i ot. Iyudo ka en tok ma juogi mamumbo ni wacho no oting'o malo. Iyudo ka jogi kata ka lielo timre kata ka wuon gi motho to ng'ama juogo rano idwa pande en kata neno ok dwa notim. Joma nigi mwandu ka osiepegi obiro gi gache madongo gi jomosomo kisungu ma kori wacho to ma juogi rocho ni okweyo wachie kata 2-3 wi men monindo
kai kit Ramogi nene na. Mano en makosa, nyaka miye thuolo nikech obende mae koro en janyuolne. Obe wachne mado wach, nyaka miye nafas mondo wach. Kotame mano, to jogo koro kara kiaga ni juogi maber ma gin gocha. Bro duogo ne ng'at ma ok gidwa wuoni. Kech ing'eyo ne wacho ni ng'ato samoro en mana jakom. Dhako bende en ga ena. Ma samoro dhako bende kata ringoga ni chwore koro bare gi mer. To nyithindo osenyuol be nitie. How bro duogi nyithindo gi to ng'ani kare be kendo no bed yemna ji malich ma kori dewo. Omiyo ng'at ma kamano kata ka en wuoyi maduong'. Nyaka miye thuolo kendo mondo bendo wuo kaka ng'ama duong' e dala. Kendo jowetene nyaka dhi bichung'i bute. Iseche mowuoyo no, joma luwego te. Kendo mondo nyis no mae wadwa maduong', koro wuoyo, koro wan wasire. Mano ka jogo koro oketo juogi mar dala, koro dhi maber. Mano e kaka e kit Ramogi Ajwang' ni itime, ok ne panda. Ng'at mipando en ng'ama raura ma ojaneka maselili. Ma en ng'ama nyalo njao nyasi mar liel. Koro en ni nyalo kete ot moro koro obed kuro kiko wuog mondo obi pok onjao ji kod welo. To ng'at ma ok njao ji mana ma en yuto bendo ongo go e lwete, omadho ga mana kong'o. Orochre to ko janeko. Orochre to ok en rochruok kod neko ing'e no pogre. Rochruok en ng'ama raura to kata koko raura to en ng'at mana ma yuto onge kuome. Ing'e rochruok nyalo biro ni mariek bende rieka kendo mbaki go maber, ok in ng'ama raura to mak mana ni in ng'at ma yuto setamo kabisa. Kori neno ga ni rochruok ni kuome. Erokamano. Samoro bendo onge dhako, en msumba to wiye to ler kabisa. Ing'e ni nitie ng'ama inyalo wang' ka en kata ng'ama tiyo ga kata ng'at ma japuonj. To kendo to tame en gatiye, mano ok raura. En mana norochre ni en juogi otame bedo kod dhako. Erokamano kwatao. Wawuoyo e wach ma wuoyi maduong' to mbaka nyuolo mbaka. Koro nitie kama omako adwa ni wawe. E ot kama koro ng'ato rochre. Nikech nyikwa Ramogi neno yudo ka nitie nyakwa Ramogi maneno, go neno wadgi moro dala, gisetemo wadgi no to tamo. Moko be samoro yudo komiye dhako ko riembo. Komiye kata nanga go komiye to dhi osingo kendo omadho go mna kong'o. To en iye ka. Ng'ato kaila ni nitie jomoko ma koro jwang'o gi ma en owacho ni bwana no en kwadwa wachni. Ng'amo rochre ni kit Ramogi Ajwang' ere kaka owetene gi nyimegene dak kode. Okinja erokamano, adwa na kapok aduoge manero to ineno rochruok mar jowetewa madongo gi mantiere dala. Ibro yudo ka moro nyon kod pesa kendo en manager maduong' kabisa kata managing director maduong' mar kambi kata mani sirkal. To owetene gi ng'eny kendo dala ka ibro no ka simbni gigero kata ute mabeyo. To en owuon oringo kod mtokni madongo, ogero udi Nairobi, onyiewo nyaka puothe ne otimo gigene. En nyaka gi nyithindo mosomo university moko bende nyaka Amerika. Te dala gi ka nikech juogi maricho ka kod gombo mag mier ka manolowe kaka wuoyi mokwongo manokwongo nyuol. Ibro nwang'o ka nochako gero ot mar kidi mar block, to odni kobiro to odni otame tieko kendo inwang' konindo mni mtoka. Eche mamoko bende nyalo nwang' konindo ga mni shopping center. To ibro nwang'o ni ji aina gi oonge ga kata wich kuot. Nikech kata ka liel otimre dala kata ka nitie gimikonyo to wacho ni en obro golo Sh50,000 kendo inwang' ka lwete ber kabisa. Kendo kata sama liel otimre dala kanyero kata ka nyasi moro nitie to bende wiyo kukuod kata no odi otamo jigero. En obedo ga beda kanyo kata ka kong'o moko nitie tan jino madha ta chien koromo kata sa auchiel abiro to donjo mtoke no to dhi kama odhiye ninde. Mano en wuoyi maduong' madalo dongo. To awinjo kiwuoyo e wach mar ng'at ma oganda neno idier ot ka seche mamoko ok odhi maber kendo tame seche moko kata pesa moor mar oduma mipidho ma hybrid to nyiewo ouso otero ka kong'o kata nango onge go. Oganda mag joodni ok onego kete e okang' mar ng'at mosekethore nikech ng'ano podi onyalo duogo maber. Nitiere jok mariek nitie maloso ga gik moko ainagi kendo joodni kik giwe aweya owadgi kata nyamin gi makoro osekethore en nyako no dhi ga tedo to duogo kata seche moko ne pok onyono kata od dichuo bende ne pok onyuol kata wuoyi seche moko no kokendo madho mna kong'i dala ka to seche moko en ng'at ma onge kata kaka nyalo timo. Koro joodgi onego wuothne. Okinja ng'at mariek wuothoga
kendo joma jopiny nyikwa Ramogi nong'eyo ga maber kabisa kaka niloso ga jainago. Koro idhi ka jokor machon, jomachon ne wacho ni watere ng'ane ka jamurwiri kata ka jakor. Koro itere to idhi penj ng'acha wach, ng'at mariek cha en kod wange mang'eny kata ked wang ariyo to en kod wange manyalo neno gino. To achien bende kata wan jokristo bende pod kubiro irwa kaka ng'ato kaka an, to wan nono matut gimomiyo wach notimore. Ahinya ka waseng'iyo tol mar gima timore, to koro waneno kaka wanyalo loso mano bochako duok kendo bed mana ng'at maber. Erokamano Bishop. Nyakwata Kogot, sa neno karingo tadwaro ni duoke nyikwa Ramogi weche ariyo kuom wuoyi maduong'. Ng'iya nitie nyikwa Ramogi moko maneno nikech ka ng'ato nyuolo wuode maduong', to wuoyi ni mokwongo loso ne misingi mare. Yudo ko puonjo nyaka wuode ni bo wuode ni otieko skul bo manyo ni wuode ni tich, bo wuode ni oyudo tich. Kai kuom hawi marach Nyasaye okawe, koro wuode maduong' ni modong'. Nitie nyikwa Ramogi moko ma kawuono othowe wuoyi maduong' koseyudo tich. To jwang'o wetenego makata kokalo maber oluongi i skunde to kodwa konyo. Adwa ni ng'iye kanyo ni nitie gimo ma bende chieng' mod luwe. Mar ariyo ma badwa ni nyise nyikwa Ramogi, jaduong' otho to we wuode maduong' i dala, jaduong' ma jadoho otho to we wuode maduong' i dala. Ai koko wuok i dala ma min gi winjre kod nyiek min gi. Owinjore otim ang'o kaka wuoyi maduong' ma koro kawo osik wuon? Wakwongo kod mi kwongo wacho chande ni wuoyi maduong' en koro wuon owe koselose, wuon mare osepuonje voweye kod jowetene ka en to koro oseyudo tich. Oweye kend dhano. Koro en dhano. Koro en odhi ojwang'o jok ma wuon mare oweyego. Ipenjo ni bende nitie gima deluwe. Mano ng'at mojwang'o gikeni mag wuon mane wuon gi oweye ne ni mondo rit. Koro ketho. Wuon gi koro en chuny iluongo ni juogino ma koro chuny nono. Nene maler ahinya. Ng'ano aming'a piny nikech nyikwa Ramogi ojwang'o oseneno mierila ma koro wawuoyego. Kar ng'ano nyaka kethre. En gi chiege gi nyithinde kare nokethre malach e kinde mabiro, ok sano. Nikech otamre kawo jukumu mar wuon mare manyo wuon gi oweyego. Matiende ochayo janyuol. Janyuol ok inyal chayo nokoro otho onge, koro gik manene chunye dwaro kata manotimoga. Koro ijwang'o iweyo ni in koro itimo giki kendi. Mano kiwe gik jaduong' to nyaka gombo lui. Mage gombo ma wanwang'o ni kuong'o bro betie ma ji bro madho kong'o e jogi minyuologi. Jogi boko bro thirno. Moko bro bedo joko ma bende wuotha kendo kori kor gweng' kori goga mana ngero ni joma uneno gi wuon gi nene ringo kana gi ndege. Kare orumo. Mar ariyo jaduong' ne jadoho to to koko wuok i dala kuom mon gi. Wuoyi maduong' timang'o? Koro kama wuoyi maduong' koro rito ji mang'eny ma wuon mare noweyo mon mathoth gi nyithindo mang'eny. To koko koro wuok i dala. E kind mon mane nowego. Gima wuoyi maduong' ni timo nyaka to dwaro owete gi wuon mare. Mondo nyisi gin wegena to kod jomoluonu kwerene man gin kodo ikwara achiel ya anyuola ka. Dala wa koro kethre, uneno ka megena koro gomna koko. To an wuoyi maduong' i dala, to mak mana ni mago to koro megena. Gin jonyuolna. Oku konya kelo dala obed kanyakla. Koro kanyo ema owete gi wuon giri bro donje. Deye nitie kanyo moti. Mabe bro donje to koro keto mon ka. Nuno weu gi nyathi, to nyathi ber luongowa nugo koko uketho dala. Kara ne una joma dwanu ka ng'ane osetho, to unjawa kar ng'ane. Koro kanyo tiek ni nyikwa Ramogi kod mar jaduong' otho to wuoyi maduong' odok kor kwor min gi mowinjo kabisa, min gi Mikai. Koro nyithindo ot matin to jwang'o pesa to en go jwang'o ma kodwa konyo wetene ma ot machielo. Kanyo to Ramogi wachang'o? Ai wach mitieko. Wuod nyaka bilo kanyo pod rom nago moro cha bende. Ni en to koro manyo gana kuong'. Kuong' ema manyo i dala ka. Nikech ji ma be nitie ma gin remb dala ni, ma gin owete gi wuon,
nitie joma iluongo ni kwere, nitie daye e anyuola gi e kwaro malach ni. Ji wuora go mana koko. Dawa to ng'ane timre nade dala. Wuon gi oweye to en koro dhi odok kor min oketho dala wuon. En to kako paro go min noriekno. Magi waseneno mier mang'eny, en obro na lal nono. Ing'eno sekuong'e kod anyuola. Ng'ano oseru, onge ground. Awach maditiego inyong'o nyakwara muogi ahinya yawuoyi madongo maneno ka korwako wachni. Ginto girochre ga ng'eny gi ka wasewacho. Nyikwara muogi Ajwang' wasewuoyo kuom yawuoyi madongo kaka onego bed ni gibedo ka wuon gi ngima kata ka wuon gi osetho. Wan mana joote mwawacho ga na weche ne Ramogi Ajwang' moketo kaka ne jogi odak. Koro chike go mwamedo ga paro nikech kata muma mar Yesu Kristo ndik gae nopar ni giuru kata ging'eyo. Koro wan waparo nu gik ma bende ung'eyo to joma nyo pod kia koro ero winjo. Koro Awino Kibrit wuod Gemrangwe nyo ringo dhi pacho. Ing'eno ng'ama ni kod ji mang'eny, en ng'ama pidho ji mathoth. Nyako ring ga pile kodhi rango kaka jogi odak. En wuoyi maduong'. Mano en wuoyi matin. To en wuoyi mong'eyo weche mag Ramogi Ajwang'. Orito pacho, orito ji mang'eny ahinya. Kuom mano wuod Gemrangwe ang'en koro kuma entie Rangwe kuro ang'en koro owinja bila yo makare. Kaachiel gi jeje obara wuod Makatwenga nyakwara to kod Profesa Francis Odhiambo Duol mano wuod Nyajoro wuod Nyakogelo. Mano wuod Seme Kochola. Wuod Nyikal mano nyakwar Nyikal. Erokamano nyikwara Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwata Okogot. Bishop sane no korumo. In wach mapandi wego nyakwara Ramogi. Awinjo kiwacho ni be in achiel kuom jogo mariek. Ng'ade ringo kuomgi koro mi nyakwara Ramogi nambi kaya. Erokamano Okinja. Asewacho nan Bishop James Otieno Makogola walemo African Revelation Church kata Rofweny. Watimo East Africa headquarter, Aburo Mission headquarters, motel kod Joel Odero Buya. Wan Jogo Road kae, Kaloleni Estate kibiro kanyo, timanya e namba mar 0722 84 92 33. Aparo mano kimanyago to ibro yuda nyaka kendo wachak waromo odiechieng' moro machielo. Ang'eyo ni Okinja kiyie na to nyaminwa nyocha nowacho ni kata un bende amosu nikech koro sani osebedo itienda Abila moko kale Alice Olocha Here to kod japuonjna bende nyocha na wan go dala ma Joyce Ndaga to kod Alois Ndagoga jokobare nyocha no moso jo Abila te nyaka kod jo bodaboda manyadhi. Philip Ogolafura mana assistant chief ma Central Olengo wadwa Nyasaye mondo gwedhgi to kod dala maduong' mar Rofweny East Africa Nyasaye mondo gwedhu kendo wachak waromo. Erokamano Bishop nyikwara Ramogi Ajwang' ageno nwa twak maber kapo ni in wuoyi maduong' i dalau to piny ni Nyasaye ema miyo ji gik moko. Kik ka wuor otho kik ijwang' dala wuor. Ka usik wuor ka kiwinjo ka jodongo wacho ni jaduong' kane wuotho gosike gimoro amora mane jaduong' timo samo thono to in midong' koro in ema ikawo kare. Ne ni rito megeni modong', rito nyithindu modong' mondo kar babani odhi lek ma babani odhi kare eka keni loro chieng'no be ogwedh nyikwayi. Ma ta chenro Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop waromi chenro machielo. Erokamano kuom kawo thuolo maneno Abila. Moda kalego